Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya! Adwoko ne Nyasach kwe erokamano kuom miwa thuolo kendo makende kawuono ni mondo kendo wachak wabed e nyime. Amor nikech Nyasaye oseyawonwa piny, hera mare mosiko manyaka chieng'. Omiyo koro an ka to in bende intie idwa winjo wach Nyasaye. Duong' kod pak odog ne Jehova e polo malo nikech o Nyasaye ma jaber, o Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye mosetimonwa maber. Ageno ni oriti maber, an bende oserita maber e juma mangima. Koro en aduokone erokamano nikech Nyasaye ma jachwechwa. Iluonga ni Pastor Sam Boy, a e kanisa miluongo ni Cathedral of Praise Ministries International mantie e branch ma Njiru. Njiru kanyo waluongo ni Kangundo Road Worship Center. Kidak machiegni Njiru, warwaki chieng' Jumapil ka Jumapil e odira marwa mwalame Nyasaye kendo wapake Jehova. Kuom mano Nyasach kwe mondo ogwedhu mathoth. Adwa ni mondo wadhi e wach Nyasaye, to adwa ni mondo asomie buk mar chakruok. Adhi somo buge ang'wen to adhi chako kod chakruok piero ochiko amin chakruok piero ang'wen kod ochiko matindo apar gaboro Muma wacho kama, aserito warruokni, yaye Jehova. Muma wuoyo kawacho ni aserito warruokni yaye Jehova. Adwa ni walam. Nyasach kwe, duong' kod pak mondo odogni e polo malo. I Nyasaye ma jaber, i Nyasaye ma jahera, i jachwech polo kaachiel kod piny. Isemiyowa nyaka thuolo makende seche machalo kamagi. Iseritowa maber, imiyowa nyaka muya mwayweyo, imiyowa ngima makare Nyasaye. Imiyowa nyaka teko mwanyalo bedogo e nyimi kwawacho godo wachni. To aduokoni erokamano Nyasach kwe kata ne Lulu TV kama wantie seche machalo kamagi mondo mi Nyasaye med ting'ogi malo kimedo gwedhogi kendo iparogi ndalo ka ndalo, kinde ka kinde. Jotich mag Lolwa keto e lwet Nyasach kwe. Jotelo mag Lolwa keto e lwet Nyasach kwe. Kwabedo e kor yamo kama Nyasaye, to nyingi mondo mi duong' ndalo ka ndalo, kinde ka kinde. Aduokoni erokamano ne kata ja janeno mara kamoro amora ma entie Nyasach kwe. Adhialo nyingi e lela, amiyi duong', apaki kendo adendi, nikech in e Nyasaye moromo. Me, miye teko, med jiwe, miye paro manyien Nyasaye, gweth magi mondo olre kuome. One ng'wono mari, one badi Nyasaye, kaachiel kod kech mari, nikech iber mosiko manyaka chieng'. Timie maber ne ng'ato chieng' ma kawuononi, to Nyasaye ang'eyo ni nyingi nomi duong'. E nying Yesu ma Jawar walamo. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. Asomo e buk mar Chakruok piero ang'wen kod ochiko matindo apar kod aboro ma Muma wacho ni aserito warruokni yaye Jehova. Ma koro luwore gi Jakobo mane Nyasaye oluongo kendo oyiero moloko nyaka nyinge ni Israel. Nyasaye ne mor kod Jakobo nikech Jakobo timbene ne long'o e nyim Nyasaye. Omiyo Nyasaye noluonge kendo mopare. To Nyasaye nomiye nyaka nyithindo mang'eny. Nyaka yawuoyi mane Nyasaye omiye bende ne ng'eny. Koro kama asomono Jakobo nokawo thuolo makende mar gwedho nyithinde. Nogwedho achiel kachiel koluongo gi nyinggi. To ka nochopo kama koro nogwedhe wuode miluongo ni Dan. To ka nogwedho Dan, to noluongo gik mang'eny ma Dan biro timo gi kaka ngimane biro chalo gi jogene bende kaka biro dak. To Nyasaye to Jakobo nonyiso Nyasaye ni aserito warruokni. Yaye Jehova. Nikech Muma kono ni Jakobo koro noseti. Ne en jaduong' man gi higni mang'eny, ndalone thoth. Koro noneno odong' gi ndalo matin e piny ka, to mana kaka jodongo gin ga, kaka ng'ato wuon pacho en ga, kaka jaduong' ma janyuol timo ga, koneno ka ndalo osebedo manok, onyalo gombo mondo obi gwedho nyithinde mosenyuolo ma Nyasaye osemiye. Omiyo en bende okawo patik mondo mi ogwedh nyithinde. To nowacho niya, Naserito warruokni aye yaye Jehova. Matiende ni Jakobo nosebedo kawuotho kod Nyasaye higni mang'eny. Inyalo paro diere moko koyi kod Nyasaye otieno mangima. Ma ka piny ruto kore ni ok iweya mak igwedha. To Nyasaye nogwedhe. Mokawo misango mochiwo ni Nyasaye. Koro mra, ka ochopo kama koro osewuotho kod Nyasaye higni go te, oseneno ber Nyasaye, oseneno gweth mar Nyasaye, oseneno gik ma Nyasaye nyalo timo, oseneno nyaka duong' mar Nyasaye. To pod oruogo wacho ni aserito warruokni, yaye Jehova. Nyasaye nyalo miyo ng'ato warruok kata e ndalo mosetiyo. Wi wach ma wuoye en Nyasaye e kar resruok mar joge. Nyasaye nyalo reso ng'ato e sama ng'ato ok oparo. Nyasaye nyalo fwenyore ne ng'ato sama ng'ato ok ong'eyo. Nyasaye nyalo biro ne ng'ato e sama en owuon mopango moseyiero. Nyasaye nyalo wuotho kod ng'ato mana kaka en owuon modwaro. To mana nyaka dhano mowuon ma iye nyaka chiw chunye ne Nyasaye, magol nyaka pache ma iye ne Nyasaye, mondo mi Nyasaye oti kode kendo wuoth kode. Nyasaye wuotho mana gi ng'ama oyie kod wuotho kode, to ok owuoth gi ng'at ma ok dwar wuotho kode. Ji tero gin joge Nyasaye, lakini nitie kama chopo ma koro ng'ato owuon chiwo chunye owuon kodwa ni owuoth kod Nyasaye. Ng'ato kaka Jakobo ok en ng'at ma nonego wach ni oserito warruok mar Nyasaye. Nikech nosebedo kowuotho gi Nyasaye ndalo duto te. To nitie gima iluongo ni warruok kata resruok ma Nyasaye nyalo biro gi kit ngima ng'ato to golo ng'ato e kamoro mane ng'ato ok oparo nyalo gole. To kawo ng'ato to kete e kiwango machielo mane ng'ato ok par Nyasaye nyalo kete. Ang'e ni nitie kiwango ma dhano nyalo bede kata koonge gi Nyasaye. Nitie. To kiwango ma Nyasaye nyalo kete dhano en kiwango ma Nyasaye owuon ema nitie kod control mare. Nikech ka dhano ema oketi e kiwango moro, ginyalo duoki piny. To ka in ema idhi e kiwango moro kendi iwuon, chieng' moro nyalo chopo kama koro nyalo tami, inyalo dok piny. To ka Nyasaye mokawi moketi kiwango machielo, to Nyasaye ne ema biro control gimoro amora e kit ngimani. En ema ong'eyo kaka ibiro dak, kaka ibiro dhi, gi gimoro amora mibiro timo. Miyo en ema ong'eyo kit ngimane kaka chalo. Miyo Jakobo norite. Orito Nyasaye kuom higni mathoth. To norito Nyasaye seche aina kowacho orito Nyasaye nikech sechegi ong'e ni koro ochiegni dhi. Nyasaye dhi ware mag piny mosekale te. Nyasaye dhi ware excuse me. Nyasaye dhi ware kaachiel kod ogandane. Nyasaye dhi kawo ogandane keto kendo e level machielo. Nyasaye dhi kawo ogandane to koro en modong' kode koumogi. Emomiyo nowacho Nyasaye ni aserito warruokni. Nikech sama nong'e ni koro osetiyo odwa dhi, oneno odhi tho. Ndalone oserumo e piny ka. To koro aserito warruokni. Ah, yaye Jehova, ni mondo Nyasaye okawe pa, okawe tich ma koro nosemiye kotimo. Mondo Nyasaye ma koro odong' ka timo gigo, mondo mi nyithinde modong' Nyasaye owuon ema mondo odong' ka ritogi koro. Mano e warruok mar wuoyo kuom Nyasaye. Nyasaye koro dhi kawo tich mane osemiye motimo. Nyasaye ma koro dhi ware tijno, dhi kawo tijno koro timo. Omiyo nokoro Nyasaye ni aserito to ndalo osechopo. Be ing'e ni nitie gik mang'eny minyalo rito e kit ngimani? Nitie gik mang'eny minyalo bet kigombo mondo mi ine e kit ngimani, to ok inyal gombogi mana nyaka sa mochopo. To ng'ato nyalo kata tho kowacho gi dhoge gima osebedo kogeno kendo mosebedo kogombo ok ochopo kendo ok oneno. Nitie gik mathoth ma dhano nyalo rito e kit ngimane, to gigo nyalo tamore chopo. To ng'ama ogeno kuom Nyasaye to ndalone biro chopo. Kigeno kuom Nyasaye to ndalo biro chopo. Nitie ng'ato mosegeno weche mathoth e kit ngimane. Isegeno kata mondo mi chieng' moro ichaki ohala moro be in bibede gi ohandi moro to pok ochopo. To bende ing'e ni inyalo geno kamano mokosne mok ochopo. To kigeno kuom Nyasaye to be ing'e ni obiro chopo e kinde ma Nyasaye owuon moseketo. Nitie ng'ato moro maneno ma mosegombo mondo mi oyud kara dichuo nyathi ma nyako. To gi kijana ma wuoyi mosegombo mondo oyud kara nyako moro mondo okendi to pod otamore. Be ing'e ni mano nyalo chopo kiketo genoni kuom Nyasaye? Kata tich mimanyo inyalo yudo kiketo gomoni kuom Nyasaye. Igeno agena kuom Nyasaye kuom gimoro amora mantie e kit ngimani, to Nyasaye dhi time e yore owuon ma en ema ong'eyo. Wan wanyalo tiyo kaka dhano. Ji adi madhi e skul to somo to ok giti tich mane gisomo. Nikech ang'o? Ji adi manyalo bet ka, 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 ka timo gimoro ni an to onyuola e piny mar Nyakach to oparo ni obiro dak Nyakach to okoso mak odak Nyakach gino. Odhi dak Kanyamwa nikech ang'o? Nikech in iparo kaka dhano kendo paro ni te gi gi chenro ni duto te gin kaka mag dhano to mar Nyasaye to opogore kod dhano. Onyalo paro ni e yo mopogore kendo nyalo kele e yo mane ok ipar ma seche miparo ni ok onyal chopeno ema gino chope nikech igeno kuom Nyasaye. Nyasaye ok wuoth gi dhano kaka dhano, dhano paro. Owuotho kod dhano kaka en owuon en ema odwaro. Chikne, ng'ama luwo chikne Nyasaye biro Muma wacho ni Nyasaye ema chiko ondamo mar ng'ato ka ng'ato. Ng'at man kare. Ondamo mar Nyasaye ema chiko. Koro kamoro modhiye Nyasaye ni kode. Kogo step achiel Nyasaye ni kode. Kogo mar ariyo Nyasaye ni kode. Kamoro amora odhiye Nyasaye ni kode. Nikech Nyasaye osemiye singo. Mosesingone ni koro gima kama abiro timo ni in. Kendo ibiro abiro wuotho kodi. To onge gima bedo matek ka antie kodi. Gimoro amora mibiro dwaro abiro miyi kendo biro timore. Muma wacho e buk mar Saburi, Saburi 85 matindo 9 Muma wacho kama: Adier entie mar reso jogo, jogo, moluo, jogo moluore Mondo duong' obedi e pinywa. Entiere mar reso jogo moluore. Matiende ni Nyasaye nitie mar reso ng'ato moluore. Ng'at ma wuotho kaluwore gi kaka odwaro. Ng'at ma timo gima Nyasaye dwaro. Ng'at ma chunye ma iye gombo mondo mi otim mana dwaro mar Nyasaye. Ng'at ma chunye ma iye gombo mondo owuoth e yo mar Nyasaye. Ng'at ma dwaro mondo oyangre e lela e nyim Nyasaye. Notimo tich Nyasaye, Nyasaye wuotho kode. Muma wacho ni jogo Nyasaye Nyasaye nitie kod jogo mondo mi oresgi, mondo mi duong' oyudre e piny. Duong' ok nyal bedo e piny ka Nyasaye ok oreso jogene. Ma e sa ma Nyasaye rese jogene. Nyithind Israel nowuotho e thim higni mathoth. Ne giyudo sandruok mang'eny ei thim. Mano ochopo kama koro thuonde ne kayogi nyaka ei thim to dhano tho. To Nyasaye nokone Musa ni los, los, los thuond mula. Ma kong'awe malo kacha to ng'ama ong'iye to biro yudo konyruok. But Nyasaye nobiro e sama owinjore mondo mi ores jogene. Nikech ong'e ni lweny mane nitie kane ok odonjo e kinde to jogene ok dhi loyo. Koro Nyasaye nobiro mondo mi owuoth gi jogene. In iseneno kama Nyasaye time hono ma dhano owuon ok nyal timo. Ni Muma wacho ni Nyasaye ogolo pi e kor lwanda niseneno pi mowuok e lwanda nyaka nene matiende ni oreso jogene sama jogene nigi chandruok sama jogene nitie kod lit moro sama jogene nitie kod rem moro nyasaye biro e sama owinjore to ochiwo ne jogene mana jogo mawuotho kode jok maluongo nyinge kogo chonggi piny mowacho ni wadwaro kama to obiro chiwonegi Mano e wach ma wan go kawuono. Isaya 45 wacho kama. Matindo 17. Isaya 45 matindo 17 mawacho kama. Owacho ni to Israel Jehova norese kod resruok mochwere. Mowacho to Israel Jehova norese kod resruok mochwere. Wiu ok nokuodi kata wach gou nyang'eng'o nyaka piny nyaka piny ogik. Yaani onge wich kuot ma ubiro neno, onge gima biro goyou nyang'eng'o nikech Jehova Nyasaye biro resou. Ng'ato ang'ata miluongo gi nying Jehova, ng'ato ang'ata mobolore e nyim Nyasaye, modembore mokawo kit ngimane moketo ochiwo ne Nyasaye, mokawo ngimane te, kong'e ni Nyasaye mantie kendo maduong' moloyo gik moko duto te. Muma wacho ni ng'atno wiye ok nokuodi kamoro modhiye. Onge gima biro goye gi nyang'eng'o mobwogi. Nikech gima goyi gi nyang'eng'o en gima obwogi. Ok obi bwok ne gimoro amora nikech teko mobiro tiyogo, gimoro amora mobiro timo ok en tekone owuon, en teko moa kuom Nyasaye. Miyo Muma wuoyo kawacho ni en e kar resruok mar jogene. Bende iseparega samoro kibedo piny mipare ni to ngima ma intie midakie ng'ama osemiyi teko mar dak e ngimano? Donge kata in iwuon kibet piny, kata kopo ni ok iyie ni Nyasaye nitie, to samoro kibet piny to pachi lal mipar ni to kare nochakore nade, mobedo nade, to kama nitie nachope nade, to naa kanye? Nikech nitie chakruok kuma ne ji te oaye. To Muma to nyisowa maber kuma ne ji oaye. Ng'ama wacho Nyasaye onge no en ok osomo to Muma wacho buk Zaburi ni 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 ng'ama ofuwo to wacho ni Nyasaye onge. Matiende ng'ato ang'ata wacho Nyasaye onge no en ng'at mofuwo. To ng'at ma Nyasaye nitie en ng'at malong'o. Mano e ng'at ma Nyasaye nyalo winjo kata wachne. Kendo Nyasaye nyalo wuotho godo. Miyo nitie sa resruok. Resruok kare en ang'o? Resruok matiende nitie ng'ato kamoro momoke matek. Nitie kamoro ma ng'ato ok nyal wuokie. Nitie gik moko motweyo ng'ato kamoro mamiyo ng'ato ok nyal bedo gi thuolo. To nitie ng'at manyalo biro mantie kod teko mohingo teko motwe ng'ato no. Mago en ng'ano makel ng'ado thuolo. Mano e ng'at mobiro kod resruok. Oreso ng'ano e chandruok ma entie. Oreso ng'ano e masira ma entie. Oreso ng'ano e kama omokeno. Oreso ng'ano ogole chuodho kama okwame. Mano e resruok. Ogole kama entieno. Nikech entie e chandruok ma ok onyal wuok kende owuon. Koro Nyasaye biro mondo mi ores jogene. To wan kaka dhano ema Nyasaye biro mondo mi oreswa. To ng'ama oyie kuom Nyasaye no to biro yudo resruok. Owacho ni obiro yudo ngima mochwere ma nyaka chieng'. Matiende ni kare nitie ngima moro ma ok ochwere. Nikech kama wasomono mowacho ni, ni Nyasaye biro timo ang'o? Ni owacho ni, ni Jehova nores kod resruok mochwere. Mana kaka nitie ngima mochwere, resruok ma Nyasaye biro miyi mochwere. Gima ochwere en gima onge kod gikone. En gima dhi adhiya ka dhi adhiya ka dhi adhiya. Matin resruok mari kosechopo to en resruok ma onge gima biro dine, to onge gima biro geng'e, to onge gima biro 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 make. Obiro kalo kodi mochwere nyaka chieng'. Mano e gima timore. To mano e chenro ma Nyasaye nigodo kod dhano. Onge mpango moro machielo ma Nyasaye nigo mopogore gi mosemiyo dhano. Mano kende mosemiyo dhano mondo mi ores dhano. Mowach e Zaburi Isaya 51 matindo auchiel owacho kama. Muma wacho ni chomuru wang'u urang polo. Wachom wang'wa warang polo. Matiende ni kar onego wabed kwarango polo, wachom wang'wa warang polo. Rango polo gi ng'iyo polo en, en, en gimoro achiel. Wachom wang'wa kata wachik wang'wa warang polo. Neuru piny bende, nikech polo nolal ka iro. Polo mwang'iyono, kuma wanenono, Muma wacho nolal ka iro. To Muma wacho ni wang'i piny bende. Polo nolal ka iro, piny bende noti kaka law. Mano wach mane Isaya janabi oyudo kuom Nyasaye, nikech Nyasaye ne wuoyo kode kaka janabi mare. Mokone ni mondo okone ji ni mondo ong'i polo kendo piny bende gine. To nikech polo nolal kaka iro, to piny bende noti kaka law. Sama pa, polo oselal kaka iro, onge gima inyalo neno nikech iro ema inyalo neno malo kucho. Oselal. Iro ing'e ni kodhi to lal. Iro onge kama chung'ie ga. En odhi to lal. Onya ng'iyo ang'iya iro tineno koke oke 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 molal e kor polo. Koro mowacho ni polo bende noke kendo nolal kaka iro. To piny to biro ti kaka nanga. Ni to ang'o mabiro timore? Ni to joma odakie notho kamano. Matiende dhano biro bedo kod ndalone e piny ka, obiro tho. Joma odak e piny biro tho kamano. To wacho nang'o kendo? Ni to res mara nobedi nyaka chieng', kendo timna makare ok norum. Ma Nyasaye wacho ni to res mare kata ka dhano notho, kata ka piny noti kaka law, kata ka polo nolal kaka iro, to wacho ni res mare to biro siko ma nyaka chieng'. Resne ok norum, to resne ni biro mana nikech dhano. Miyo res mobiro resogo dhano ok norum, biro chwere ma nyaka chieng'. Matiende Nyasaye ohero dhano, omiyo owacho ni resruok mare to ok norum, biro chwere, biro bedo ma nyaka chieng'. Emomiyo Muma wacho ni nohero piny ahinya momiyo ochiwo wuode ma miderma mondo mi ng'ama oyie kuome to kik lal to obed kod ngima mochwere ma nyaka chieng'. Matiende ni Nyasaye gik mang'eny Nyasaye wuo ma nyaka chieng' mochwere ma ok norum. Matiende ni ngimani be osemiyowa mochwere ma nyaka chieng'. To ber ma Nyasaye ni bochwere ma nyaka chieng'. To resruok mare bochwere ma nyaka chieng'. Matiende gige Nyasaye gi kosemiyo dhano, to ng'ama osemoro Nyasaye, Nyasaye miye gik moko mochwere ma nyaka chieng'. Kata kidwaro mana mwandu e yo makare mar Nyasaye, Nyasaye biro miyi mwandu mochwere ma nyaka chieng'. Ni obo timre nade? Mwandu ni biro bedo ni kuom tieng' mari ka tieng' mari biro bedo kod mwandu no ma nyaka chieng'. To ing'eyo gima timore miyo kata mwandu ok landre ga kuom nyithindo ka jonyuol negi ni mwandu. Nikech jonyuolgi ne ok oyudo mwandu e yo makare mowinjore e yo mar Kristo. To ka jonyuol oyudo mwandu e yo makare mar Kristo, nyithindo biro neno mor mar mwanduno, nyikwayo biro neno mor mar mwanduno, dhok leunda biro neno mor mar mwanduno, nikech Muma wacho ni gigo biro chwere ma nyaka chieng'. To ka en gima ber kata chang, Nyasaye kosechango wuon dala to obiro chango nyaka nyithindo, obiro chango nyaka nyikwayo, obiro chango nyaka dhok leunda. Onge mano bed kod makosa nikech ang'o? Nyasaye osesingonegi resruok mochwere nyaka chieng'. Emomiyo nonyiso nyithi jo-Israel ni, ni to kambiu kama ubiro betie, kata mana ng'ama biro buogo ema ok bi yudore, to tuo abiro golo kuomu te, nikech obiro changou te kuom tuoche ma un go. Matiende ni kare kata buogo, ng'at moyie kuom Nyasaye, buogo nitie yore mang'eny, ok en buogo kende mar buogo nyathi. Buogo entie kata korka ohala ni ng'ato temo ohala to ok moki, mano buogo. Nyathi dhi e skul to kal penj, mago buogo. Gigo te biro rumo kuom ng'ama oyie kuom Nyasaye. Gik moko mineno ka timore mana ma ndalo machuok machuok go biro rumo kuomi e nying Yesu Kristo nikech iseyie kuom Nyasaye mangima mosesingoni singo machwere manyaka chieng'. Miyo gik moko duto mitimo e kor piny ka, gimoro amora mitimo kigeno kuom Nyasaye biro bedo gima omoko kendo machwere kadhi mbele higa ka higa, ndalo ka ndalo, tibiro neno matunda mare. kendo ibiro neno ber mare, kendo jogeni biro neno ber mare, kendo gibiro mako Nyasachino ma gibiro wacho adier Nyasaye mane nitie dalawa. Waneno ka nitie kod, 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 kod lokruok, waneno ka nitie kod gweth, waneno ka nitie kod gik mabeyo ma dhano wuon ok nyal chiwo. Gik mosebedo kwamanyo gi tekowa wawegi Nyasaye osemiyowa, koro gintie ka, to gigo dhi nyime, gibiro bedo ka gisiko ma nyaka chieng'. Mano e gima wach Nyasaye wacho. Miyo janeno mara kawuono iparo nang'o? Nikech wach Nyasaye to nitie. Muma wacho ni wach Nyasaye ni bende ok nokal. Weche mowacho ka gi be ok nokal. Mano e gima Muma wacho. Ni ok nokal. Wach Nyasaye gik moko duto biro kalo, lakini wach wach Nyasaye biro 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 bedo e tieng' ka tieng' nyaka chieng'. In inene nade? Inene nade? An aneno ni mondo kare gima ber ni wabed kuom Nyasaye ni kendo wagen kuome kendo wayie kuome. Kech mag piny to onge kuma chope. En ochopo kacha gonda matin to chako duogo ochalo ochalo njiri. Ing'e le miluongo ni njiri, wiye wilga. Sibuor bowe kama tin kama. To koringo modhi mbele kucho moseyombo, wiye wil ochako duogo kendo kuma obuoke cha. Wiye wil. Gik mag piny bende chalo kamano, wigi wilga. Ochopo kamoro to ogo kidi to chako oduogo. Chalo mpira mar abisidi. Kidire kor ot to oduogo mana iri. Gige piny chalo kamano. Ochopo kama to ogo kama kor ot to ogomo kendo chako oduogo iri nikech oyudo ka nitie kama ok onyal kalo. To mar Nyasaye to onge matek manyalo tame. Adwa nalame gi ng'ato seche machalo kamagi. Kamoro ma intie kuno e piny mondo walam Nyasaye. Jehova duong' kod pak odogni e polo malo. Itimo mabeyo kendo itimo madongo. Nyasaye itimo nyaka ma dhano neno kod wang'e kendo bedo janeno. Owacho ni adier Nyasaye timo. Miyo akwayi seche machalo kamagi, janeno mara itimne maber Nyasaye. Kama omoke, ma weche okwamo kuome matek, ma entie kod cases ka gi kacha, entie kod dwaro ka gi kacha, entie kod ywak, oywak gi pi chunye ma iye. Nyasaye, akwayo ni in Nyasaye mareso jogene, pare janeno mara seche machalo kamagi. Kamoro amora ma entie Nyasaye, obed ni otuo Nyasaye, change e nying Yesu Kristo. Obed ni entie kod dwaro moro Nyasach kwe, kes ne moro olewo kamoro mar lowo, puodho moro chande kamoro Nyasach kwe, alamo ni mondo itelne Nyasach ngima. Entie kod nyathi moro Nyasaye ma gik moko mimadho mag drugs omako kendo rano miyo lokre raure Nyasaye, akwayo Nyasaye in ema igonyo jogeni kendo ireso jogeni. Dhi mondo ires ne nyathi Nyasaye kendo iket kwe. Duong' kod pak nodog ne polo mar Nyasach ngima. Aduokoni erokamano nikech in ema inyalo kendo in ema iber. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Adwa lamo kod ng'ato moro madwa kawo Yesu nikech resruok no be nyaka ibed mana kuom Yesu eka mondo oresi. Wachi ni Ruoth Yesu, abiro iri mondo iwar dhood chunya. Miya ngima mochwere ma nyaka chieng'. Gol nyinga e kitabu mar tho, ket nyinga e kitabu mar ngima. To ayie analuwi kendo natini e nyingino maler. Amen. Kilamo lamono, many kanisa maber miyale injili kendo ipuonjo wach Nyasaye, idhiye Nyasaye biro tiyo kodi kendo biro riti kendo biro bedo kodi kendo biro gwedhi, obiro ting'i malo. Duong' kod pak ni Nyasaye polo malo. Namba na ni e screen ka 0722 944 623 kata 0731 495 873. Nyasaye omi duong', ng'wono odog ni Nyasaye polo malo. Shalom. Amen. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto.